ka en gima yenye be kik itime. Tangini magi ditoto bende kelo kata mana dang ni mag paro kuom ranyisi jo sasa inyalo bedo kata mana ni idate ngato kata mana yor mbui poko rumo kata mana kuom thuolo mar higni 5 uchal mana ka jok moseromo to kata mana poko rumo dong mana nyalo bedo adiera. Anyiko kata mana kwangiyo kata mana weche maket kod hera e mbui wang'en na chidnade ahinya maneno ka Anyiko Ramogi oro gin miriambo mabende otimo tach. Nang mani nyaka ngato riamba anan kama samoro oriambo ni en daktari to samoro ken kata mana daktari samoro somo to kosomo nang meni nyalo miyo ngato mara mondo miyo riamb nyaka oedit to ket features monge gode mbui kacha nang meni magi timore koso ok waherore wan wawegi en gombo mang'eny mar jini goma extreme ngato gombo mana ni en koro en piny but odwano odate ngama oinge mabor sana koro nyaka oriamb momedre omed miriambo moko maonge mondo ngacha oneni ma ngama nie klasa wakawe nikech sani dating be lure gi class okinyal kao ngat mani kaka nyiri wangisre ni idate biyo above your social class koro okinyal di date ngat moro ma ni dala ma chandre nyaka imany ngat ma ni above your level koro joma ni piny ka be ok gidwa nenore ni gionge gimoro koro kuma miriambo mang'eny bireni koro gimonego watim en accepting kama intie gi ng'ama inyalo hero. Vida iwacho ni mbui ka tine nitiere gino milongo ni broadcast message